mane ineno ka puonj mage ma wadwa budhi ahinya wang'ni e higani? Korka dakachana ka puonj mobudhi ahinya gin kaka chwo sando mondgi nodwa bede mang'eny molo gimoro amora. Anachi kama obedo kama obedo no ng'eny moloyo weche te mane wawacho, no ng'eny seriously. En gima nwadwa wuoye zaidi. Gimar ariyo en kaka joma jochan madwaro kony mondo nyithindgi odhi skul. Mano be nodwa kel mang'eny kabisa to kwawuoye. To mano wuoye be ne waloso. To mane wawuoye to ne waloso ma nyathi opuonji nyaka form 4 mong'eyo everything. Adiyo nyathi moro man Kenya kach ma min gi Mkamba. Miyo ma Mkamba no poko jako loso kodwa kendo. Kata sime moko kata misawa. Mane dhano wiye wila. Ng'en sama Nyasaye timoni gimoro to sama pok otimoni tilame mondo otimni. Kosetimoni gimoro to koro wiyi owil kode. Ikiaye. Mane kaka dhano bende otamo wang' Nyasaye. To chutho wan gi maber wan nyathi cha timre nadi? Dhi nyime. Odako maber. Bende ne oyudo ohala. Owego tuoro Nyamkamba. Koro okonyre ka. Omiyo mago te nako kadhe dakachana ka. Mano kende mano tere skul. Watero nyithindo moko mang'eny e skul e dakachana ka. Okaneno. Omache duond luo. Paro. Mano ne duond luo. Omiyo mago te gin gik mosetimre e dakachana ka endi. Nikech ok bernwa ka ng'ata mantie dakachana winjo matek. Higa manyien ang'en samoro bro kata gedo ne ng'ato. Kata jo skul go bro medo tero. Kata ka kwa gedo ne ng'ato. To medo to jo skul ka gitiyo gi ged ne jogo. Omiyo mago te gin gik motimre dakachana ka. Iwacho ni chuo odwa sando mine ahinya. Mane ugi wach mobire mang'eny moloyo. Obiro mang'eny kabisa. Joma chuo gi joma coach. Koro no kawa kia dalawa, chajo dalawa, poko nyoma, chodona, kele ot, kiana nadi. Ging'eny makoro milose gi mewe ikia. Joma chuo beduru joma beyo. Kawuono wan gi dakachana special, maendi moloro go higa. Wano kwadwa donje weche mang'eny. Kech weche to ng'eny ndi kata mane simu ni endi, messages mantie ka endi tanda wuoya. Mago nyaka next year. Magi koro ne mondo mi giyie wachaka waloko kodgi higa nikech chak tarik 10 wachako kendo chenro moko. Koro joma chuo inyalo wacho negi nang'o? Adwaro mondo awach ne joma chuo nondikie muma in dichuo dhako en dhako nikech nowuok kuom dhano. Dichuo en dhano. Dhano sie en dichuo. Koro dhako to nowuok kuom dhano. Ma diera in manogol ng'etni mochwego dhako ni. Koro okowinji sande makata okochal kodi to okowinji sande nikech sama ne kawe kiere. To adwaro mondo awuo kod chuo ni kata ka isenyombo bed gi kwe mang'eny, bed gi wang' mamilo oko mwang'i siko nena maka ng'ato kalo to iwiro munji gore piny. Koro bed gi kwe chom odi ti. Ng'ama dichuo nyaka nen. Okasedagi. Tindo mondo wacho ni nochwe mondo nen. Ai ka wacho ni Nyasaye nochwe Adam moketo puodho mar Eden mondo koro ng'i gik ma Nyasaye osechwe. Ok nochwe mondo wuo. Eno nena. Koro kikoni yako neno nena lakini. Dichuo jamloma. Milombo dichuo kadho kare. En gima lidhi. Dichuo nyaka nen ojamloma to gik moko dwani mondo mi olosi. Gima ng'eyo kuom dichuo kata ko jamloma kata ko dwano los gimoro to gima ng'eyo kuom ng'at ma dichuo ni en always pile en molola ini mediera en men kare. Makata dhako timo gimo maber mare man kare moko timo kata ero kamano gima dhako timo. Koro milumbu gino to ketie mana piny. En gima ng'eyo kuom gi ni to gi tek gin gi ng'eni gine joma oluyo madiera. To samoro dhande dichuo liethore ni en ma Nyasaye nochwe. En kende chwech ma Nyasaye nochwe. In fact kako ndiki. Kech dhako to losi. Dhano ni ma Nyasaye nochweyo. Kae to sama loso dhako Nyasaye omiyo nindo tere. To golo ng'et. Ing'eni wach Nyasaye sanda ang'o momiyo Nyasaye man gi teko mar wuoya gi dichuo to so lwete to golo nikech en mane chweye. Chune nyaka oket dichuo manindo tere. Wach Nyasaye sanda kabisa. Ok mondo mi kore mondo mi gima Nyasaye timo mondo mi koro obed gi teko modwaro nikech dibe ne kata ni wacho ne dichuo ne do golo ng'eti wacho ni chwe moro an kaka chwe ne oseromo moro makigol ng'etna
dichuo be ng'e tije tek do mina wach gi Nyasaye Mada yaw kata dong ne Nyasaye songo na gi chien. ng'et na werigo ko Nyasaye okete nindo matut ta wuodho ng'etne to chweyo go dhako omiyo mano en ng'ama Oko chweyo oloso go dhako koro chwech ma dhano en mana chwech madichuo. In fact mumbe gipogore. Chakruok wacho ni noloso go dhako. To loko manyien akiana Timotheo wacho ni dhako en chwech mang'aw. Mano Matthew. Chwech mang'aw. To chakruok to wacho ni en nolose. Koro gin weche ariyo ka to chunya paro ni en na wacha achiel nikech kama en gimolosi to mang'aw. Gima ng'aw en gima bedo oloso mayom. Koro kata ka nochwe to momacho gol en chwech mang'aw to mogole nolosi. Nyiso ni en achiel ni nolosi nikech ong'aw en gima olosi manyalo gore piny. Tong kiting'o tiluor nikech kogore piny to onge choko. Koro en gima ng'aw. Glass kiting'o kotore to onge choko en gima ng'aw. Koro dhako bende nolosi to lose mang'aw. Kata ko chwe to chwe mang'aw. But muma wacho Nyasaye noneno ni ber mondo koro chwe dhano e kido machal kod mar Nyasaye. Teni in nek dichuo, in kit Nyasaye. To kano se chwe dichuo e kido machal kode to paro. Aneno ka dhano kucho ok ber ka dhano bet kende. Abiro miye jakony. Eko paro kaka dogol jakony to miyo ng'eto wuok mondo miyo bed jakony sie moko bedo mochoki en nyaka nogol ng'et ka mochwene go dhako oko chwe go los go dhako mondo bed ne jakony. To awinjo ka chuo moko wacho ni kata Daudi ne niemo mano nyuomo mon mang'eny. Kana ande chuo yine mondo nyombi. Ok kamano. Nyaka jotich Nyasaye kawuono nyombo. Ok kamano. Joge makia kaka muma chalo. Muma kisomo to somo gi ichake gi etiende. Tidhi bichop kama yudo Daudi gino nyombo. Sababu gani? Daudi ne ok en jalawi. Daudi ne ok janabi. Daudi ne ok jatich Nyasaye. Ne en mana ruoth. Koro kata komedo dhako mano we mako go bura donge. Daudi dong no nyombo. To Solomon ok jatich Nyasaye. To Abraham. Solomon ne jagine. Solomon ne ruoth. Abraham ne ok onyombo dhako mar ariyo. Muma ok wacho kamano. Muma wacho ne ka Sara osebudho mapok onyuol. Te Sara ma chunyo wuoyo. To kone kare awuogi Ibrahim machuora mondo amiye jatich na mamisombane. Mondo nyuol go dhako ni ka nyuol to nyuol e chonga. Tieno nyuol na nyithindo bedo maga. To Ibrahim sie to ne ok onyombo. Nok odwar kawo dhako mar ariyo. Koro nikech dhako gi chuore en a suitable helper. Koro ka Sara dhi wuoyo kode to yie koni matimo gimana ne ber. No timo macha because of Sara. To en ok otimo macha ne dwa nyombo. Mae momiyo ka Sara chako kelo nuksi to chune mondo riemba gari gi nyathine. Nikech ne ok onyuomo no ero. Nok mare. Kwete monyiso ni mondo chuo kik dhi e doho. Kanyo ka wuoyi biro ngelewa oko wacho kamano. Ate mana lero weche moko manya winji higa. Koro doho to idagi ni dichuo kik med dhako. Nek ok ane madagi. Ndiko momo tambre doho. Yes. Mondek ni mondo kik kendo mon mang'eny. Timotheo. No wacho na. Wacho ni ka ng'ato dwaro tich mogente ka ng'ato bedo jatich Nyasaye, for example, dongi yimo do wari already jatich Nyasaye. Ok ni nyaka ibed mana pastor, ibed ma bishop. Bora ni seyie ni Yesu Kristo en ruoth, already jatich Nyasaye. Nikech kata ko bedo pastor inyalo mono ng'ato machangi. Kata ok ibedo pastor inyalo koro wach. To bende inyalo timo hon. Ok ochuni nyaka ibed ma pastor. Koro Timotheo wacho ni ka ng'ato dwaro mondo bed jatend jakony jotich Nyasaye, yani sama ng'ato sewar onyalo konyo tich Nyasaye yore mopogore opogore. Kata ng'ato yuara mare to ji mana tede to pidho ji, mano mana tich Nyasaye. Koro ndiko wach ni ng'at ma kamano nyaka obed ng'at man gi dhakadi. Mana jatich Nyasaye ok jite.
donga wacho ni mokwongo ni bora ni seyie mondo ibed ka warruok mar Yesu already yeti Nyasaye makata ok ibedo bendi in jatich Nyasaye. Koro muma wacho ni ng'ato nyaka bed gi dhako adi achiel. To en ng'at ma nyithinde oluoro. Kini ng'ata ma wacho ni Yesu Kristo en ruoth nyaka oket nyithinde e laini maber ma nyaka luor Nyasaye be. Ing'eni wan gi nyithi jomoko ma walemo go ma kidonje otenu wendo ikelo ang'o to ng'ano kapuni wendo kibi chiemo odwa ka ting'eni jogi walemo go tiene ni ok oketo nyathi moluor okelo luor. Onge wach ok obedonje mang'eny ahinya mago joma mon ne ok omako wang'i e higani. Joma mon ginage beyo te. Ne wate ikwonge wacho mana gima ne ng'eny ahinya miwuoyo. Koro waloso joma mon, joma chuo oseso kwang'u. Senyisi ni ga suitable helper. Senyisi ni maendi en chwech mang'aw. To in kaka ng'ama dhano ma Nyasaye nochweyo onego bed ni ng'eyo mano. Koro ne reo seloso. Wach ni complaints ng'eny kuom joma chuo higani. Ageno ni higa manyien joma chuo dhi bedo gi lokruok. To joma mine to? Joma mine wan gi mine moko ma awach nade en kokawe gi chuore to wiye wuonde ni en be en dichuo pache wuonde ni en be en dichuo. Koro gik motimo tima kaka dichuo to ete ndhako. Kodwoko chuo to dwoko kaka dichuo to ete ndhako. Onyalo wuok samoero nikech akiano gi chal nade. Akiana wach nade mon kendo kid dhaka ina na rachie moloyo dhaka ina no rachie moloyo kata dichuo. Kech wano cha akia kaka nyalo wacho joma mon ne wawinjore e higani duto te ni wabed jomuluoro chuowa to wabed joma koseluore to automatic obiro heri. Asto ne wawinjore dichuo kumbasni nya penjo mama moro kamora jaudi no nyuole kamane to wachona to penjo in to wachna kana timo kwanda ni chuore monyuome no hewe gigi piradi teka ginyuolo nyithinda par gi wiye. Koro nyiso ni ng'ama dichuo en ng'amo hewi makata kori somo koda kori tiyo koda kori chwe to hewi. Onge dichuo manyuomo dhako moyombe gi higa to onge dichuo manyuomo tinde ginyuomo kijende masani maroko long mogiko pum chonge begi kama na mon madongo. Koro mine madongo ka koro in mama maduong' ni in maneno ka koro in miber endo jaigni 25 to kawo ja 45 kawo ja 45 nikech koro kanyinde modhi konyruok mayot man basi winjo ipidhe mano ma wiye tin wiye onge obwongo obwongo nitiere obwongo mokti obwongo nitie to ok rengi nikech ere kaka da jabede 25 to kawo ja 45 mago kijende ati ni nikech adhi chiemo idhi ng'iew na nanga omi gari ringo go nanze mago nono kabisa ndo kwa chini mano sani mano hiyo ndio form mano ji chini mubiro loko pach nyithindo kwani ng'ama miyo nyaka ng'e weche makamagi kendo kata kotedo tok ni chiyo chwore chiyo maber oluok ne gone pas oko dir ne gik moko omiye luore yore te kendo omi nyithindo ng'e ni mano babagi tiene komiye luor to bro mi nyithindo be miyo wuon gi luor. Omiyo joma mon kosa saidi to ne nitie to saidi to be ne onge. Koro unwacho ni kawachako higa ma 2022 kapok jodonje e kura tayudo report une machaka awuoyo kuomu kani ayudo hawi maber e higani joma mino timo gima ne wawacho kech moko ne wayudo ka chuo kelo weche ma pek madha mesani hapana. That is primitive and backwardness and crudeness and yani onge definition mora maber minyalo keto machiegni kode megweka ng'agwe bisi hapana. Maso ni dhako in mejo ka ni dhako en ng'ama ng'aw kiseng'ano ng'aw kik mondo mi ikaw advantage mar ng'aw neno to dhako in bende kino ka dichuo ni kori ahinya we donjo ni be koro ni wang'i ni nyagi ng'ane indi koro yiwang' ng'ongo yi ni gino uchwanyi ma koro in koro ikelo fujo ma ikethri ma kaka nyalo konyi onge iwuori koro tore ka glass ni koro yo wang' ma in koro chungo ma ngini an nyar governor Obado an ok nyal kelo anya Migori to mano nyal Migori
to bado mano bado jamigori eta nchika moro no mako nungo ni kanye mangi pamie kose pamie ni chuori jo dhako nge chuori samo idho bia piny onge gima tek ye tur onge asara to kati benga mari chuo kino ke koso ne dhako joma chuo kwachi ga ni ok yega kwa ngono ok yot mtimne gimoro bine kata mna gi langa moro nyiewne kata mna gine moro mar wich maber nek poko goyi made chuo dhako maber kata okel mana lawe 1500 dhako kumul piwango machwa okomul odo ke nyalo tiko dwe kok giwuo tangi losa gigwenyore agwenya oyiyo mago nyiri yote jikon to nwase wacho ni seche makoro tek kamano endo ji dhego abal samuse donjo kanyo ogo abal e ataro mar hera to uoso weche mang'eny maricho to utieko nyako twenye god hera kaka dwarre nitie gocho moro mag ng'ato goito kaka god hera noketwe we wadhi yueyo ka waduogo wabro ng'en to kara en goch kiwango mane ma ng'ato ok nyal twenyo godo god hera to en ang'o ma bende lit ahinya mok nyalo we ang'o makrum ma bende layo to jiweyo piny ni endi gima duong' en dag gi luor to gi kwe to mola ahinya ka moro nitiere gik modongo will just come exactly wadhi yueyo ka waduogo wakawona ofono mna tiene kaka negi gichal ma en Daka Chana inene Lolwe TV gini en marwa mar jaluo omiyo kik idhi mabor wan kodi machiegni kendo maendi en chenro mar Daka Chana ka maendi en chenro ma waloro godo maendi ma en chenro mar Daka Chana e higa mar 2021 sani endi kaka ne wago mbaka kendo watwak en mana ng'eyo ni tang'o giri manotimore madongo mwawinjo kendo waneno waseloso kuom joma chuo waseloso kuom joma mon to waseinjore bende gik mane ji timo koni gi kocha mar mondo mi dak obed ni en Daka Chana kauno ni endi wadhi mna nyime gi ng'iyo kuonde mane wamulo ka gi kacha nerea wach machielo mane wuok ka endi ne gin weche mag dholuo obende odwa bedo mang'eny dholuo ne odwa ni mondo ji mang'eny otere abila kanyo endo emne beni koro irege na kamirege to mang'eny beno biro nwa ne gibiro ma watimo kaka wanyalo ma inyalo wachi ang'o miparo ni oganda kiwinjo gik mane biro ang'o morem ma ji onge godo mondo mi ji onge godo bene gitime weche mag dholuo kiani moro ma wacho no ng'ado yien gedo na mine gi en owuon cha gima miyo gigi biro en tinde ma wantie ni kindeni ok opuonji dhok ka bendgi yani timbegi ok opuonji timbegi kitgi gi timbegi ko ng'ado donja ni skul osebiro odonja to timo gima en modwaro kokia kitgi gi timbegi to chalo nade koro joma timo gigo ko nyal chayo gi kata sayo gi inya to wadwaro mondo wase joma dongo tiyo nyaka nyathi piny mipuonje tije madongo onge joma dongo puonjo ji tiyo onge koro mano nyiso ni piny biro madhi kamano piny dhi ka wuore kamano morum gich timo moko ndimo ka ji timo ng'ato timo makni kare no ka gino dhi machame mane ka bro timore en ka koro chopo ni kosetieko chuth titieko chuth kanyo gi ka gimoro ncho timore juma mokadho kamoro dichuo no dhi mo onyombo kose nyombo to dhi dala gi kaka kinyomo dhako tidhi dala irite mondo koro utiek chik nyombo to dhako ni en owuok to riem na Nairobi kama gidake ok oluwo dala wuoyi ni rite dala en ok otimre nade ok odhi dala matini koro e seche ma koro gigi timre kama gite wach nyombo pok orumo
kaling mathin ni achiel kuom dhok mano ter kande otho omuora amuora. Jaduong' oter ne dhok ni bogo wiye kidi mobar. Ma jaduong' ni sama en ana conscious hospital ni wach donjo bang' ndalo 3 ni wuoyi mano biro nyombo kacha oduogo Nairobi orwakre maber ni ne dhi tich ka duogo to muorre ot. Ai lakini mano tok ni nikech nyako chowuotho ka ok odhi ode alagi. Nerea Mago mana kisran mane? Ma kisran ok ane gima ditud da jaduong' che to ok ane gima dineg dhiang' to ok ane gima dineg wina pana. Gik motimre adek kagi 4 adek. Jaduong' ni dheni to gi wuon dhiang' makoro otho. Dhiang' otho gi wuon go. Ipana ang'o ma iwacho kanyo madong'? Achiel pacha apa ndala mano dhi nyombe ni gin joma richo. Koro nitie kaka gibayo gigegi. Ariyo, samoro wuoyi mano dhi nyombo ndala gi ok ber to nene ka bet ka gima obedo maber bende nyalo dirne giwagi. Adek, enene samoro kata ng'ama oro gimoro onge to en jachien. Nikech ang'o momiyo dala ma dhok oaye ma gik moko timore to dala motere dhok to gik moko timore. Dala motere dhok donge makoro gik moko timore makoro jaduong' motere ne dhok niendi ema gore piny ma oyo bare ma en ga hospital nyaka sani. Koro giromre vice versa. Gin kama dhok no aye bende wuon dhok otho. 50-50. Wuon dhiang' otho, dhiang' botho dala cha. Kwaro gore piny kucho, oro tho koni. Be winjo gigo? Moko to mana yani en gimoro ma kaka inyalo pime tami. Moko to mana chunje. But gima ne wang'iyo kaendi niya, waluwa gik ma onego bed ni watimo. King'eno ni bed ni dhi nyombo dhi nyombi. Tia itim maber tia. Kik ing'ad diere kanyo ni idwa ng'ado shortcut moro amora. Gigi gin gik manosewachi noseketgi. Chike ka noseketgi na gina chike iluwogi nikech be marach ahinya marach to ok walu lakini mabeyo kaka koro mag nyombogi. Kapo ni dhi nyombo dhi timatima gige nyombogo titieki. Tidong' ni in huru. Sani koro ber mar nyombo cha urumo. Gimonyombe odonge lwete. Kamano dhi nyombe ni bende mor koro onge. Ing'eni kinyomo dhiang' momuorore. Koyiso kisran. Mano kisran moro nitie. Koro gigi an kana pimogi to gitama nikech korgi tama winjo. Dibed ni miyo cha kaka ne opuuza to dhi Nairobi to we chuor dala cha. Nitie gima nyalo kelo. Kosa kaka iwacho no nitie gig dala. Kata jochiende moko masani koro tiyo gi pass moko ma nikech mano is not normal. Ng'eni kata jomo tindwa kelo ni tedo gi. Inyalo winjo gi jesiki to biro tedo. To nikech koro en mamiyo authority mar dala cha. Ngache wuowa kode motim gimoro. Omiyo ne walose wach mag chike kata timbe mag joluo. Kidhi go dalani kitimri nadi nere ne kata ni maber niya ni dala ni ndi kata kigoyo onego ni timo ang'o en ng'eni kata dhako dhi mago dala madagi ni dhako go dala kata ino kinyalo go dala ka wuon Nancy onge okigo. An apa ber nasego na dala Happy ber lam nyasachi no heri. In koro dala no en mana mari nikech koro in miyo lakini mise mar dala to dichuo en dichuo. Koro mae ni gima kutang' wachi ni ane obro loko yo mora mora ndi piny masani tinde nolony. Omiyo na penjora ni kata mana ji mang'eny masani koro chako nyithindo nyinge. Ing'eni nying ma jaluo ni idwa lale ka. Inyuwa nga luo ni Denzel Kianga nyinge moko ma kizungu moko mang'eny maonge tiende. To magi gi walalo un muchitiso nyithinde kanisa. Insist uru mondo mi nyinge wa mag African names odong'. Iwinja? Mane gima odwa mondo mi otimre. In sama idhi mich itis nyithindo kile nyathini itiso ni itiso ga nyithinde kanisa ni. Rosemary Ann.
Rosemary gik machal kamago. Koro mago to koro ginang'. Ni okelo ni kiluongo to ni mano rach. Mano ok kaka itimo gik moko ne Rea. Agombo ni mondo mi jowa ong'e niya, wan joluo, onge chieng' wani bed mzungu, makata tieng' mari marabore mabi, ok gini bed wazungu, gini mana Mwafrika, kendo en jaluo. Reinhard Bonnke. Ok en mzungu. Omiyo waweuru wuondre, gima wan e wan, and let's be proud of ourselves. Chwech ma Nyasaye ochwi no kaka Nyasaye oketi no. Ber kabisa. Ber kamano. Omiyo ka Jo-Yahudi kendo ne longo ne mondo ibed kamano. Ema chini ochweyi in his own likeness and image. Mana kaka ochweyi no, mana kaka Nyasaye en. Omiyo koro itemo loso gi nyinge mimi nyathi nyinge kia mar mzungu kia ang'o go iko mago X. Koro wawe kopo timbe moko mok kelnwa ber. Nyithindo masani PlayStation iluongo ni PS. Kiyudo ka nyathi go PS e ot. Kare do maneno news koro kena in wende donjo neno news baba gi podito baba gi biro. Ogo PS maka kang'e ni we gi cha onge. Nima tish gimoko go chini. Otek manade. So gik mwafidi nyithindo bende is a problem. Omiyo intang'e ni ja kanisa kaito kang'eno kibiwinjrie kodwa. To bende ajo kanisa. Kila kori baba. Bobwok. Watim kanisa ni endi. To kik mondo walala our identity. Ber moloyo. An pok aneno mzungu magombo bedo Mwafrika. Isino magi mzungu magombo ni abedo na abede gi nywele ngumu kama yako. Onge. In fact gi chayo. To in nyathi chako Rosemary go gik miwacho go. Makoro in kuma koro chopo ni koro jiwacho kata dholuo ni nyathi ki kata dholuo. Ikone ichiew nade? Mami. Mami owachango mami. Mago ko winji. Dhowa. Kendo chakre mbele kamwadhi ni endi udo dhowa dhowa manimba. Makore kare kisungu Kiswahili. Okreo gi Kiswahili nikech Kiswahili no be en dho jomoko. Joka bok wach ga dholuo. Mago gik maonge. Koro an ahero mondo obed joluo. To mar ariyo, chike mane wantiere godo mane nitiere. Walwa chike manitie. Chike go noket mondo mi okel hera, okel luor, to puonj ji e ogendni. Omiyo kantie wach mathagi next year wabiro duogo kendo mondo mi wawache. Nere wach machielo manitheko ka. Ne nitiere e wach mar responsibilities e ot. Wayudo ka mon mang'eny sani okawo ting' magute. Kabisa. Opuonyo nyithindo, ochulo ot, ochulo jatich, opuro, odoyo, gimoro amora. Lose wachno. Joma chuo ondike muma ni ng'at ma ok orito jo ode, mano ng'at marachie moloyo. Koro rit jo odi, kata dhako ni wiye bare ma wiye ok ti. Ne ka nyathi kwa ifini ero goch ne mamau, nyis mamau, min gene to ti ang'o. To mama mi nyithindo mang'eny tinde kosetiyo mosechamo msara, to wuon gi oweyo nikech wuon gi nosema ni nyis meru. Une mwando uchiwo nyithindo ne jonyuol, minegi, ka tibiro ywakre dhako ma nyathi. Ok wamau nyithindo, kitie mamiyo nyathi ringi. Kaito kokelni wach, tidwoka ng'aya, idwoko kiarima. Wabed jomo rito jo utgi. Joma chuo. Wawe tije moko nitie makiwene dhako dhi bari ndasi e ot. Nyithindo be odong kang'e ni min gi ema timoga. Koro in chieng' moko koro be nyithindo osebedo madongo gimi odonge. Ogimi. Chini wewe kwa dadi bonoko. Mano dadi maonge kore kunget. Koro ada mondo watiek chenro ni ndika wuono. Thuolo ni en mari ne Rea. Ada mondo wish jodak achana a merry Christmas, New Year. Gimi nyalo nyiso jodak achana mondo mi watiek chenro ni. Kaono wacho ni ko wacho gik mang'eny ahinya. Jodak achana okado wacho kisungu, adwa wacho dholuo. Adwa na amiu poch gi pak kachiwonu hawi maber. E kinde ni mag nyasi mag Christmas. Kendo adwa na miu poch gi pak ka oronu hawi maber. Ka Nyasaye ma ono umo gi buombe. Kako ndikie muma. Ni kata wasikwa biro.
ginyalo biro ko ula mondo gidhi kodwa, to Nyasaye biro yaro buombe mondo pandwa oula nok mar yui nok no dhi kodwa. Koro akwayonu hawi maber e chak higa ka Nyasaye umo gi buombe kaka gweno umo nyithinde, oula ok no dhi kodi. Kata ka nitie gima donjo tiki higa manyien osehewe, Yesu Kristo dhi kawo loch. Kendo adwa na miu puoch gi pak kuom jodak achana te musiyie mondo watudre ka gi kacha. Amor kodu kabisa. Nick, wan gi dak achana wa WhatsApp group, wan gi jakom ma Nairobi mano nyocha sayier, wan gi jakom man Nyanza nyocha sayier, wan gi jakom mar Kisumu, wan gi jakom mar South, Mombasa be nyawinjo ka dwaro mondo giyier jakom. Kwani jogi ng'enya. Wang'eny. Koro jokombe gi koro mago sel, makoro gin cells. Gin koro gi joma rito Nyanza mangima. Gin giradoga Kisumu once in a month. Ma gin gik madhi nyime. Asto jo South Nyanza be nitie kaka girado. To mar jo Kisumu ni en Nyanza mangima. En Nyanza te. Koro ka gibiro pogo mar gi yorgi. Wan gi jo Nairobi makata Sabato ni Jumapil wadhi rado gi jo Nairobi. So chike wangi. Wadhi wuoyo gi jakom ma Nairobi. An patron gi. Koro jowa ma Mombasa nyawinjo ko kwayo ni ka onge kaka de giriure Mombasa ni onge ji nitie. Tingeni ja Mombasa ne koro kini. Pole. Ya Mombasa wacho ni haraka si ya tuna. Tutakuwa tuna dakachana yetu inshallah. Nemo ko chona yalo Mombasa to tera od pastor moro. Koro mtieno pene apenyi. Ngoma jo Nairobi lauga. Mawan ka wadhi Nairobi jogi kama gidhiga kanye nanu reto. Koro jo Mombasa onge taraka magi ngono bro miyo dong chien. Daer moda kone gini gi mak lwetgi gidhi nyime gimiwa jakom marito jo Mombasa mondo wabed gi kwe. Kamano to hawi maber e Christmas, hawi maber kendo ubed gi ng'wono gi kwe, warado kendo Nyasaye osetimo ng'wono. Weche modong uyudo higa manyien. Nick daer moda kwa an kod nyiri ariyo. Nyiri ariyo gi nooro kwayo. Achiel ne nyathi kich manimba machware sando. Achiel chato kanya par nang'o mane timo. Asebet kasika wera mondo gior namba ke chwo dwaro gitanda wuoya to gidagi yor. Koro sani ka ji loro higa daer mondo akone gi ng'ere gi or na namba. Nyisa ni an ng'ane an kama. Achiel ne chwore sando. To achiel ne kich. Maonge kuma chom. Koro wadwaro mondo umiwa namba su kuonde malong'o ma untie mondo ka tudruok obedane malong'o maber. Achaka rwako ng'ama chielo e Dakachana group. Wan gi WhatsApp group, wan gi Dakachana mabe ncho bedo hacked Facebook. To achako yawo machielo ji nitie tanda wuoya. To e Dakachana group wan dhano to kopong' ma ok nya donje tabiro rwaki machielo wabiro yawo kendo. En iluongo ni johera mag Dakachana. Mane Facebook tiluongo ni Dakachana. Kumano warwako we kona te Nyasaye mondo gwedhu ka warado kendo. Kawako jo Nairobi te mondo uradi. Jakom Ruth nowacho ni mondo uradi. Omiyo warwako uduto te e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Wagombo mondo awach ne johera mag Dakachana kamoro amora ma urade. Miya uru kaka wuoyo gi gima timore kanyo. We uketo ni an mandiko ne wall nta week nang'o to chal nang'o. Ruya raka. Chunago, kasago, rukago, sayago. Mondo wang'e kaka wadhi. Ka ok kamano to Nyasaye gwedhini. Onge wachero kamano ahinya ne janeno mano mar Dakachana. Higa osebedo ka ne nitiere apaka maka gi kacha. Ochopo kinde makoro kaber to onego ni koro oganda riwre kod familia magi kod joutegi mar mondo mi gibed gi nyasi mag skuku. Kwayo mara madawach ni en mana skuku kende. Kik mondo idhi nyigri gi timo gik mang'eny ahinya makoro bro hinyi e yore moko. Kik mondo mi idhi spend too much. Kik mondo mi idhi itim gimiluongo ni overindulgence makoro idhi tongona to koro idonje gi wiyi makoro wiyi ok ti.
gini ok en birthday mari, en birthday mar Yesu Kristo. Mamano. Koro kik itiyo gi en birthday ni, rit mari mondo itim kamano. Chutho ang'e ni jodak achana gin joma ochanore. Ang'e ni gibiro time e yo mowinjore nikech wan mana gi jumbe ariyo kendo nyithindo dok e skul, ting' nitiere nyime kanyo. Moloyo ahinya en kindego eko mag chiwo. Keno ng'ato maonge godo to in gi matin, chiwne, share kode matin ma intiere go noendo. Mano e mor mar Christmas. Omiyo akwano Christmas mano endo mane kare, man gi kwe mang'eny ahinya. En jumbe ma wasebedo ka wabet kaendi juma ka juma e dwe ka dwe ka wantiere kodu kaendi e yore mag puonjruok. Puonjruoge te gin mana gigo mae pachwa to be kaka pachu kaka ji. To gima duong' ni mondo wager kanyakla mar mondo mi ogando ne kendo ng'e ber mar dak. Ka wachako higa, wadhi wachak higa maber. Ka walore, bende walore maber. Waduogo kaendi mwonjo ni wate wantiere makare. Wabuduok ni Nyasaye erokamano. Pile pile kik wiu wil kod lamo Nyasaye. Nikech Nyasaye ne ema okechowa wachopo kama wantiere ni. Ema nikech ng'uono mare. Omiyo Nyasaye no kinde duto ema nyaka walam, to walame kod adiera to gi yie mantiere Ibrania 11. Mondo mi kuondewa gi paro magwa oyawre to dhi maber. Kok kamano, we mondo mi warom e higa manyien. Ka wachako higa manyien, dak achana dhi bedo gi gik mang'eny ahinya. Mano wacho maka ndiege gi rika koro sani koro donge gine laini wasemoke. Koro miyo onge kihondko. Pod dhi mana chake ka wacho ni wabo chake cha. Omiyo an amor. Med nano Lolwe TV nikech gini ndien marwa mar Jaluo. Achaka rom kodi ka wakadho higa. Gini en marwa mar Jaluo. Wang'eny kodgi lakini iwacho nyaka dudu, lakini ma wantie ni to mar Jaluo. Od wadu makatoran timako mabade chiro. Koro ma girwa marwa mar Jaluo warwaki. Dhera riemba inyiedho mana ka ing'iyo rangach. Dhera riemba ok en mari. Kawuon go biro kawo nyaka nyaroya gi dhere gi chagno te minyiedho. Omiyo bede gi mari moro makata odhero kata idhiro kungre gi wiye in kode gadier to giri. Erokamano.